manyo tije ne rowere chakre wuok tich mano mar juma mabiro winjo kanyo ni kwana mag rowere madirom 20,000 bende ibiro bed ka imedo mano mar timo climate works. Wang'e ni climate works gin weche motenore kod lokruok mano mar chal mar kor lwasi eyuayo Nairobi River gine ka e kind mamoko. To ok mana tich kende, wacho ni nyaka ng'ambu obiro bedo kumanyo ne rowere tije e pinje maoko. Wantiere kod affordable housing ma bende gere gwenge mopogore opogore. Aya, Gloria kawe gi kanyo. Goyo kamano kendo nyadichiel. Aneno ka jatend piny Kenya William Ruto wacho kanyo ni odhi chiwo tich ne rowere 20,000. Penjo maduong' en ni rowere 20,000 gi kata ka gin graduates mag university, kapo ni gichulo HELB gi pesa ma idhi migi kata ka gichulo te, be gidhi nyalo pesa ma gidhi chulo no bende dhi nyalo konyo joma nie skul sani? Ero gin 20,000 ka gichulo kata 10 each, onge gima dhi konyowa kodo. Wan gima wadwaro ni sources mag HELB ka ne en source achiel, ketgi gibed koro kata 3 mondo kony rowere madhi donjo, kech wang'eny adier. Sani UON dhi rwako around 9,000 and above students. Most of them gin needy students. Gidwa chulo pesa mang'eny e fee, gidwa chulo accommodation ma bende ni malo ma ok wadhi yie. Koro gima gitim, gimed sources mag HELB. Wach mar ariyo, ka oponi HELB ni duono, to odhi kelo academic disruptions mang'eny e school. One, odhi kelo dropouts mang'eny ne nyithindo mang'eny dhi we school. Mar ariyo, nyithindo ok dhi nyalo course registration, ok gidhi nyalo yiero courses mondo gitim kata penj, ok gidhi nyalo timo penj. Mar adek, gidhi koso kata learning resources maggi. Onge nyathi madhi yudo kata kalam mar siling 10 koponi HELB ni oduono. Mar ang'wen bende, koponi golo HELB ni, HELB dong en pesa, ok adhi bedo gi focus maber e education. Ok adhi nyalo somo kopona aonge pesa, pok achulo fee. Kopona aonge pesa, pok achiemo, pok arwakora. Ok adhi bedo gi focus no. Odhi kelo na reduced focus on my education. Dhi kelo na kata a very poor performance on my education. Koro kata koponi dhi miyowa tich mabake kata dhi yudo, en mani gimitimnwa meda sources mag HELB ka. Sources ka emonego bed ni medonwa, ok ni nyisowa ni HELB duono kia. Ero kama na Ken wacho ni ma ino sachu to